ng'ado nam modhi kaunti ma Siaya jodak ma Mahanya kod Urimi ma osebedo gi peyni maricho kuom thuolo malach okawo chenro mar konga peyni go giwegi. Kotelni kod Laktar Joseph Okweso ne gikelo tinga maparo ndara ma Misori kochomo Kitimbo mabone romo kilomita 2.5 bang' jony girito singo mag jotelo mag gwenge go kuom thuolo malach. Jodak ma gwenge go ne oywago rach mar apaya, gino ma giwacho ni osericho chenro mag wuoth kaachiel kotero mwandu magi e chiro. Bende giseyo jotelo magi kuom tiyo gi rach mag apaya go e kinde campaigns bang'e to ijwang'o gi tok yiero. Komachielo gikwayo gavana ma Siaya James Orengo mondo ketenga omenda mar konga peyni makonyo. Higa ka higa kuchopo ndalo ma ji goyo ombulu, wagoyo ombulu ka isiro singonwa ni ibiro losnwa ma osebedo kaka one thing ma jo politicians tiyogo kaka gima gikawo ombulu kuom jogweng'. Wan ka kod mine ma samoro dwa konyre kata wan gi jotuo, chuno ni jogi wating' ma kok inyal ting'o gi samoro wadhiro gi wheelbarrow kichop kod jatuo kumone gitere. Ma kata ng'ama nonego kony ngimane yudo ka ngimane lal nikech kaka uchop kode thieth sama winjre onge. Kaka dhano kama wantie tho nyalo neko. Chuno ni wadwa ting'o sanduku wiwa kwa agenda mwachop go ka. Onge gimoro amora maber matimre. Kar ka wan jolupo to wapuro nyaka. Gige wa mwapuro ok nyal dhi e chiro sama winjre nikech waonge yo. Wasechandre gweng'wa ka ni jatuo ka tuo tidhire gi ulubar. Ochalo ng'amotho. To wan ng'ama ngima mitero hospital kata ano setera gi ulubar nyako hospital moko nyuole yo. En wach malich ahinya. Koro tatizo gi kata sida gi jodala wanyose miya mirima kaka wuod gweng' manya amwa ni kar mondo jogweng'wa orit geno mag chopi kuom higni amen. Koro ne kaka nyalo konyo jogweng'. Konyo amo ni mondo watim gini kaka jo Mahanya, kaka jogweng' ni Mahanya gi Urimi. Wane ka jogweng' ni dang' bed gi ndara. Nikech ndara en achiel kuom dongruok manyalo miyo ji dhi mbele kuom dak gi ma e pinyni.